Machiegni kendo nyako Ramogi kodhi nyime ni moko kuom jodak e gwenge ma Nyatike kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho omigi obok mag lowo ka otelnegi kod Nasiro Gola giwacho ni gisedak e lowo kuom higni mathoth ka gionge kod obok mar lopego. Jodak gi ma Nyatike wacho ni bedo ni gionge kod obok mag lowo koro ginyal kata kao hola ka gitiyo kod lopegi go. Gikoni giseyudo maling'ling ni obok gi mag lowo ne osebiro e apisi mar lowo ma Migori kendo ok ging'eyo gima omiyo pokgi ochiwnegi obok gi mag lowo. Dickens Waretho ma en jadak ma Muhuru wacho ni bende ber ka piny owacho ochugo committees manyalo loso weche mag lowo e location. Jatend migawo mar lowo e kaunti ma Migori John Kobado bende wacho ni gibiro timo manyalore mar loso obok go. Are lying there in the office of the lands to go this title deed take kaka ikunye liel kaka ikunye goli wadwaro ni mondo mi sirikal omiwa title deeds magwa mondo mi omiwa development nikech okinyal develop ka title deed mari ionge go. We cannot take loans. Ere kaka wanyalo develop. Haja kubwa nikiongea juu ya lands ambayo inaleta shida ya land title deed. Juzi walipeana title deeds without green card. Kwa hivyo ukienda kwa kutafuta kitu chochote hakuna hata majina, hakuna hata nini. At the same time, mimi kama former chief, I would like and I would recommend every location to have committees ya land to solve the problems ambayo affect individuals katika familia. Sababu family ingine alikufa na wengine wameenroach katika hiyo shamba. Sasa kupata title deed ya wale ambao wamekufiwa ni shida. Kawadhi eweche go motudre kod